Ing'isi ni dibed japuonja kaloni kisebedo japuonja to market nitie idhi ndiki peyo. Ing'isi kata ni bed daktari ibo bedo kiyudo tich mapeyo. Ing'isi kata ni tim tich makamae tiwe ma kwang'iyo tije mbui. Bonyalo wacho ni nitiere tije moko maseche moko yuto margi kata market margi ni malo moloyo mamoko. To gin mage marawere nyalo venture into mar mondo mi kinde makoro gichako timo tije mbui kacha. To ging'e ni an kadonje ma to ma bro dhi koda maber. Deryl. Inyalo timo gi e industry moro amora kaka nawacho. Wacho maber kaka ne wadwa donjo university ni nyisowa ni dhi bed japuonj mane kuonde mane kuma tich nitie, dhi bed daktari mano tich maber ahinya. Gima waseneno higni 5-10 mokalo en ni industries go ka wanyalo luongo gi kamano gidwaro joma otiegre weche mbui ma kamedore kaka Moses wacho ni industry moro amora ibed japuonj ibed daktari pod ibo itaji bedo gi website bedo gi social media lakini kidhi iye matin tije ma bet dongo ma bet ni malo kaka gero softwares makonyo tije gi obed efficient. Akiani efficient owacho gi dholuo nade lakini tije ma are about systems kaka wawach ni sirikal koro dwa loso platform mar IBC yani mano ichulo ka wang'iyo chudo kaka ipenjo no obviously chudo mar gero systems bilagi ni malo matin moingo tije ma wawach kaka entry level ka nyalo luongo gi kamano. Koro kidienje gi opogore luore gi experience ma bende in go nikech kichako to market neno ni ionge tiegruok ahinya lakini ka isebedo gi higni 3 madhi 5 kata 7 ichako neno ka yuto mari medore nikech experience kata olunga ni experience en gima muhimu tije mbui gi especially ka wang'iyo coding gi software development. Koro yuto luore gi tiegruok gi level mar tich ma itimo lakini gima waseneno ni kisedonjo kiswasoa tiendi e industry moro amora to in gi ujuzi mar tije mbui in gi advantage. Ng'ato kaka an apani nayudo tije mokwongo nayudo nikech nanyalo tiyo gi internet ndalo mane wachako tiyo digital marketing. Ng'ato nogona simu Nairobi aidho bus gotieno adhi atimo tijeno higa achiel Nairobi nikech tiegruok mar digital marketing. Koro ka higni sudo gi experience matin mayudo omiyo waduogo Kisumu koro watemo mondo jomatindo be waketgi e level mamalo ma bomiyo giyud yuto mamalo moingo kaka ging'iyogo kata maging'eyo. Wadwa ni ji owe paro ni digital marketing kende e tije e mbui. Nitie coding, nitie software development ma nyalo chuli mang'eny kuom ndalo mang'eny be ka nyalo wacho kamano. Kendo